Duog dala umwami tieko nyalego. Nyalego digeni chiegi. Ngamiyo monu nyakono ngano se omne nyiri adek. Ok gine ne Kenya Power ok supply. Ingeni gombo to gombo. Lakini kuru Kenya Power no ongado ne mita. Ere kaka ni communicate gi neno ndalo chana winjo ni kineno ka jaberu makwangi. Tinya dhia titinge tigoya ga igoki to ngwech nyaka dala. Communication ne bedo nade ko si chima ng'ato mineno ka chima ng'ato titingi dhego. Mano to rep. Lakini ni tingo gaji. Tingo jinani process. Uriyo nade jokanyanam wakelo nu chenro mar magenga. Magenga kuma jodongo goye mbaka. Ikelo nu giano dongo robi wonu karo wan kage Ogutu Frank. Angeni ipenjiri to koro Ogutu Frank to tima ngwe mbaka jodongo. Magenga ka wagoye mbaka ni magluo wago machon nyaka masani emiyo wan gi joma chon mane an okati ahinya lware maonge lakini igri to ng'enyo Ogutu. Ogutu be jenzi. An jenzi. Ogutu bet jenzi mit dongo. Bedo jenzi be nigi meke. Aha. Brami mago millennial. Bana wan kane wadongo Ogutu. Simu ne onge. Communication nitimo mar emergency ni oro ka gi telegram. Inge telegram? Telegram to kange. Adwa teribose telegram. Mokwongo barua ne ndiko ga. Barua indiko nitie envelope moro ma kona ne gol colors ma red blue. Koro ni kindike kawuono kiwuok korwa tingen post office ni Bondo. Koro kindiko barua kawuono to kinyi iriembo ndega nyaka Bondo titere biket stamp. Matin barua mindiko sani dhi chopo ni ng'ato after 1 month. Ngeno unuora oresa mes. Bwana ane yo biro kanyo ketida kuon. Koro mano ka baru koken gi emergency. Titiyo gi telegram. Telegram koro en mano machamna en short message service. To telegram ni kwano ga pawada en kendiko ni Frank Ogutu mano to wad sikwan. To telegram en mane kendike sano tikete gari to kinyi ngato nyayude nairo. Koro issues kaka mag thogi gini ni kelo gi telegram. To minimize gech pesa ne tin. Koro do ka mama wotho tindiko ni mama to ikungeso. Ok go full stop. Ki go full stop be kwano. Tore mama di ikungeso. Koro ok ngisi ni bi. Do ngini ko se ngisi ni mama wotho koro tigi wi. Ini ko ngisi ni mama wotho pod ngisi ni bi ngeso. Aso muchari be ne onge. Koro ngeni ngato dhoka wuono ko bodho tindala dek. To ko ore ka wuono chieng' mang'ano dho matin gino dhi chopo ni ka odong' dala ariyo tiko mama. Kuno nyaki kwarusa Nairobi iwuogi bi. Oi. Ngeni ng'any ne ji ne tiyo ga Nairobi to mond gin dala. Koro yudo ka ibudho jomoko yudo mana rusa Desemba kende mar biro neno dhako. Koro yudo ka ibudho Nairobi to dhako be koro gombo ginene ni tichopne ratiche. Koro dhako biro ndiko ni barua mokwongo. Kine ka dhako ndiko ni barua ni wuon ng'ane. Ot chwer bidine na osuri. Nyakiti gi. Mano kosuri, mano tieg biro tingi. Lakini ka yudo barua no to kibiro koro mabro luwi en telegram. Ento koro en koro ore gi dhako. Koro wadu moro man dala ema neno gima timre. Dhako sedi tibol. Koro ibo yudo ka telegram biro ni bwana Frank. Duog dala umwami tieko nyalego. Nyalego digeni chiegi. Telegram no en ke yude. Chieng' no. Wati iwuono kata mna jete ni mam wotho dala. Kijono umwami tieko nyalego. Mano kuri biro. Koro communication ja ne tek. But uloyo wa bwana. Uningeni sani ngato tho sani to enana sechego. Sechego to sechopo kune to sechopo. Basi jimoko ilando nyaka ngama poko thon tiji mang'eny muselande Facebook. Duonge simu to kelo gik mang'eny. Simu bero kelo advantage gi disadvantage.
ober kendo long lakini simuka unulowa bwana Nah. ndalogo at least kata ka ni iromo gi nyako iromo gi ng'ano tiwuoyo kode feedback iyudo sechego instantly mako nyisi ni jaber adgombi to kokodwa to nyisi ni kodwa sani gi sim jaber ise wuoyo go omi namba omeri text butieno osenyiewo 400 subscribe 400 SMS cha tirito miluwo krimi chiemo maber kokitext jaber ni hi idhi nade to kao 30 minutes kapod irita to nyisi I'm tired good night 399 message idwa chako timo na to message be expires auchel gotieno ngeni mane matimo kor ichako dondri gi ji chuno ni iyudo ichako nyaka text landlord gi SMS mido ni landlord chacha okata ne okadwa oro ni mwandu ni cha itemo tieko pesa ni ido ka pesa ioro nyaka ng'at moro penjo to ng'ani to manya nade koro wan to marwane one on one ban wan kidwaro nyako to simo nen ga wadgi nyako moro matin miye siling tiore dhi chung to kod gi nyako tiore to dhi luongo ni Atieno to Atieno kok dwari to bro blutiki wabe wan gi blutik kod blutik okoro wadgi no bi ngisi ni ok dwari ongise sandi ngise na biro bani bet bwana bana nasebet to kor gi nyako babiyo chako gede siendan mano chwedi blutik mana choro biyengen gedo ga gima stagnant ki move kama tingi maten mondi bed kanyo babiyo chak gedo maten biyo senanon gini ngane to chal ngama othoka ma oke kuma de wadi geno chwadi blutik live lakini kodwari to ko kata wadgi andi ngise na biro daka matin ni teno nuka userony gi ginene kata no sa ginene godhiambo kata no sa pagari godhiambo tineno ko wuogo pange penya tine dhi kanye donga dhi fweso yien atino donga ne umoto ka yien mono modogo ng'ich mama adwa manyo moko matuo ka mondo wamoko go mach ngene idwari ilimany berne no ko chopo to onge gi simu ngeni nyawuondi ngeni tinde nyako wuoya kod simo ni bulungeni hey babe kinitumie nini baby nitumie lunch kitieko ro lunch ni to ngado simo to ngiso sipene umbwa tatuma lunch en kamano simu en gimoro makata kigocho ni to ni aguogni gocho sani guogni ofuoga to koro komako toloko donde hello babe mafilwa moko kato kiwinjo to kotika kidere kotika wuoyo ni kendo koro iwacho ni kidwa tinde advice ni kiwuoyo gi nyako kan nyako ma okinigo gi doubt matin kutieko wuoyo gi simo to kik ng'ad simo immediately kitieko wuoyo eriko ni ng'ado simo we simo no kanyo kapod kanyo ibiro winjo kilongi pakano to oro ga lunch udhi oro maber koro oking'ade biyo ibiro make uga do yudo ka joma chon ng'enyne neno ka kendo unya kendo mon mang'eny ne tich yot no kunya dondre kaka wan sani ji dondre sani omoni kendo dhako kidhi medo mar ariyo chiegi oseng'e kata ok diwuonde kata ni jaber adhi wuoth moro abiro biro itie kata ng'ado ni to video call adwa neno kanyo koro oketwa matek simu ndio moketo ji matek lakini maonge simu bwana ngene kana dan wotho to oro wadwa maduong' mondo ter wach moni wede wan dan wotho to wuok gi ndiga ng'en ki wuok go ibo korwa kichop alego seje to nyororo lwar podi baro kamoro bodi kamoro iloso nyororo ka ngichop ka wetu mokwongo kawayu en sapagari godhiambo inendo kinyi wuok idhi nyamin neru moro motedo ga ginene game ndiga kiriembe chop butuyala Freya olal nge Freya mandiga ange Freya Freya kolal titimo ganade experience no Freya kolal tilai keto ndiga piny kaka gino tiyo gata kia but en adier ka Freya tiketo ndiga piny tilai ginene kanyo tino ka kromako koro rachi ne Freya olal siji malacho go yingi ingeno sal kala jogi ba kitie krengo aso kiringi itieko watni magem kuri dia sembo ngiso gini bana ngindan wotha
asebo ng'en king'ado ndori tiyudo polise ng'en chon ne mako ga ji ndiga ng'en ga namba moro ming'ado every year ko yudi go timaki umaki kendo namba onge ndiga Kiswahili bikia ipenje ni bwana wewe ndio mwizi hapa ti yeni ya koro ikombo ningisi joge ni bwana wan gi liel dan motho ewi ti wache gi Kiswahili lakini dhogi to wuok gi dholu iloro ndiga mechengwi duogo ti ichopo kose yik danu kata liende danu no kibete masani wan get advantage ai bwana simo sani ngeni katine midhi sani mama sani okaw kata 10 minutes kapok posti gi pichni gi apare TikTok osana ulele haleluya sana la jelo jingeno dogo robi osekayo lake chon nyaka joma pok wuoyo kod wania wacho mana na ujaman nilikuwa nimemwamini to onge miriambo ema koro simu unego mano gima chwanya gi simu nitie time moro ma nayudo accident moro mathi koro ngeni kaka nayudo accident oyudo ka simba ne battery room koro tera osi kora nindo kuno jok man koni onge gi information mar gi matimre kora buok ko se charge na simu mitaya osi baba na ol gi internet na gombo kata lor awacho ni jogi kata accident cha nongwono na jogi ema nega ayudo ng'ato ka picha nyaka mana onge go aro dwa nega quick recover imanye kanyo ng'ato kno ya ona nyaka group contribution towards a good accident acho ni kana jo karo no chopo ni adier a pesa to nayudo mane be gima miyo noduoka chien yane wang marach achulo correct wan bana kane waonge simo to breaking news kata mar tho ori ni dingis kata danu moro no bana ne ra tho kori ngene dhi ng'enyne ne dhi gi ndiga dhi gi ndiga kata dhi gi tiendi kori ngene kichopo mokongi yol tidenyo kori ngene nyaka riti ka wendo ichopo ne okongo goyi gine ne ogoyi enyo kamoro kanyo information dingeni tingo marach ibe podikia ka kidwa break information ene nyama ra chotho kore linge mi kuon bwana ngeni yieng ma seje mangi paro ni mondo ngis jo ni jo ose gol ki kuboke meza iwinjo mna ka ngami kelo ne wacho wodi nyathi nyamera adhi chiro ka duo kore ki hawe get nyamino matin chotho ya yo tho beta bichiemo mode choko information to dinde tingeni yora text ni bwana be tinde ngato critical your text ito jada ne tina no ka jose ndiko ere pigon jamani asai we lakini ngima ne tek to ngima ne mit okay koro penjo na enia information ere kaka ni communicate gi neno ndalo chana winjo ni kineno kaja beru makwangi tinya vya titinge tigoya ga igoki tongwech nyaka dala communication ne bedo nade ko si chima ng'ato mineno ka chima ng'ato titingi dhego mano to rep ni tingo gaji tingo jinani process en last process ne kineno nyako to ikongi oro wayu we ni jemne gin ga DCI ok gidhi Subaru gin gidhi gi tiendgi ingise na neno nyako moro cho gweng ma ogam kocha to wayu bro dhi dala no bro dhi gweng no bo nedi kata dala no dala de konde no bute kanyo ko gomba ka gi jogweng ng'en kidwaga ng'eyo gimoro gweng to manyo ja kongo moro ma mantie gweng wacho ni kata kidwa nyiewo lo e gweng kisewuoyo gi chief bi wuoyo gi wiglo to manye ja kongo moro dhi bed kod gi bro ngisi bana lo no se usini ji adek in namba ngwen bro ngisi lo koro wayu be dhi bo manye ja kongo moro kanyo bo nyiewo ne gini bago ne bakane jogo gi PTP obiro gi background check ngisi no bana nyako cha waido ka giber lakini winjo dala gi kanyo wuon gi kwano chiemo bwana doge gibe gi nyakwano no chiemo koro wayu ko setimo background check in fact zero to in play role matin kabisa wayu ko setimo background check bodhi okelo ni gine ne to ko gotik tiyor koro jodongo dhi korgi dhi ngiso bana waneno gimoro ka waneno maua moro ka maua moro aneno ka wadwa pudhe chunywa digombe maua wadwa girene mano ng'en process mokwongo mar ariyo kore ko bro dhi ku chiwa yie ne bana apana yie chata na deposit chiwo depo moro chiwo depo bana ademni aneno ko mora udwaro gine lakini makego
aso koro kubiro nyombo koro mako ng'ato ni to Eh. ne en chieng' nyombo bang' kose nyomb to nitie chieng' ma koro yawuoyi bira to ome mano koro nyako be wuondre nok dwa wuondre nogore Okoro ne yawuoyi mabiro okini bi. yawuoyi mabiro omo nigo Igani gino nomako dho. An awe ni in makata seche moko chunyi digombe nyako moro mabet thick. To gi ng'at ma wan jiwi ka na dhi agora na ting. wete gi nyako negi Oru kwa lwar piny maturo. Anana yawuoyi weteni moko ema koro ioro weteni go biro to kawo nyako to dhigo to kosekelnigo eki tim moro ne nitie to ne time chon ahinya ma kosekel nyako to ing'eni iwacho ga ni un tinde uwacho ni what you ordered versus what you've received koro nitie session moro ma gidwa prove gon to be nyako ni ogonwa nengo ne matek wach ni en silili en virgin to be en silili adier koro seche ma udhi ginene seche ma udhi kwongo mechi mokwongo dayo moro bete ot kanyo pedho gimara cha dayo ni ot samungo mechi kendo cheka ko neno ka ngacha comfortable ahinya ing'eni ng'ama silili onego beni chapni go ing'egi chapni go onego beni lakini kendo koko thuthi osamon gini chal ni mileage ne ni malo gari ni azaringo kamoro gari ni aso kitiego ting'iyo gimara cha kone ka onge remo kanyo tiwacho ni what we ordered gimone wa order moyudo kantie remo ka onge remo tiwacho ni jogi osonwa second hand gini mtumba gini kata gonwa bech gini to de mak chon karane ber ya de masani dikete room kama madongo lap dogo ndong mi riwo gi gite ogo ibi maro kiko le tika banka de no ling de da le ngalinga mawuga ma onge gima timo ya gore ga dich what ngene no gine ne Kenya Power no supply to no ot mokete meter supply to then kata nu jok mane winjo maber bana kane unyalo romo manyako ne omi ba kuongo ng'i bing'eno nyakanye sani yawa sani nyaki kawo gotieno wang' ni ng'eno kare mluya kogocho ne ng'ayo na marele to kare ikati kia mani winjo kubet gode mani winjo ka kiny gokinyi usetieko nyaka suguli gotieno kipenjo ni kare mluya kare jaber kare na bandu ya asti iromo kode ko wiru makeup ochwado makeup kiny ko chiewo kuongo ni chiewo odhi bathroom to kiduogo tiromo kode idogi go koko jaber ikwalowa jaber kana onge kara ni kawe nyoro koro golo makeup to koro na Lwanda Magere bi chak introduction manyien chak ngise ni anilunga ni Franco Gutu itilu gininga lakini kata kamano emiyo kama rejes matinde ng'eny gi ok dhi maber nikech background check ne onge ikendo nyako to yo momulo go mogo ikia koro kisekete ot ka koro kifwenyo ni mogo gorgoro 10 dwarumo gi 1 week iduogo ot bipenje to nyamama ne wan gi nyoluoro to jothurwa moko de limo kana okia gimi wuoye kara rete mamogo rume ni no kicheko ng'ani no dine yoru wayu wayu koro wayu ne nyadhi nyaka ni wayu dino fwenyo no bana nyathino wadgi wuon gi moro no tho kacha mukuon but communication nen manual kamano but nen effective nen very effective ngech ineno ka and the people were jine gin ginene kenege awach ne gin faithful ngato dak Nairobi fu wani ya chiegen dal barua bede ndiko de redu ngech barua bingen ni nyeo stamp kibawe ibawe stamp mondo barua dhi banyako cha yud barua ba chieng' oduokni biduogi bi December bana dongo mwami kati ka piny masani to mwami otieko nigo kabisa lakini kani kiyudo telegram no mwami tieko nya lego teringi biro kor kibire gwang ibo kidwa muomri ige chinge na dier dhako to kicham galum dhako ok dhiang' cham lum kor gimi make sure ni ifwenyo no mwami ni kwae dala kanga bidhi yude biluonge inu bwana wuod malo biane tich taneno kitiyo maber rito dhok kachwe lakini
Ang'o nyaka kwamne tok dalawa tok odagaja. Mani ng'eni gare mondo kik bed machiegni gi. Ikizeni mana lo, ikizeni mana puodho nadwa puro kadwa dhok nyono kanyo biro bet matek. Ka yudi kanyo. Mano ng'e ng'ani ofwenyo na choro ne keyo. Conversation wana feel conversation una ber chon. Kich yudo ka nen very effective mana kaka iwacho. Yudo ka kata ka gimoro chwanywe ot ing'eni samunenre kata koling. Onge kaka unyalo communicate bochuna shule nyakuchak wuoyo gi changa bu winjire masani geno tek masani yani uchwanyruo to kuwo dhako ni e bedroom in a sitting room to text on ng'angi bi nindi ko sokedwa tena na yot kanyo ko kamano ket ineno ko kete status kayo kamano to kodwo kodi status emokete kitanda ni baridi mtu mmoja communication walegi wadi gen chon kane dhako do wuoyo kodi ko do wuoyo kodi direct to simo onge kuri wuoyo kodi through nyithindo koro simbu ne bedo nyithindo bido ka okalo ka nyathi odhire to ineno ko pado nyathi kasa ka giwach to jomoko to ntie kamoko do wuoyo kode ot in mi wuoyo kodi in mi ioro ga nyathi iri nyono kuon kata mogo rumo kata ing'eni ng'ama nyiewo mogo ode ni tinde onge in mi wuoyo kodi kuom nyathi inyaka pade nyathi ting'eni kia gima timre kara asira idwa ni mondo ng'acho ng'e kacha ni gisimo onge mang idhi keto mano kineno ko pado nyathi ni ng'eni keto mano ng'eno keto status mano kuro update status ni ng'eno ger ko rugo ni do ka nyathi biro tugo kode nyathi biro yeren baba kor kan fortunately seche moko en ja welding itiyoga ginene itiyoga kuonde miwang'e chuma nyathi bo kwanyo chuma moro oko biro ni baba mama ne chumba ni do ka dhako gole gi gero en chuma banade dalani baba ukasre gi chuma ibe kaso gi chuma ko gi chuma baba ukasa gi chuma ibe gi chuma nyathi ting'eno kana sento mama to gero kodalani kara iwuoyo gi ganene iwuoyo go ndiek mbana one gitim gimoro matiende ni system machon ni en system masani ni mana ni koro pogruok ndienda pogruok ni mai simu koro nyathi en status masani koro nyathi status nyathi mi update go nyaka iwinjo koko nyathi tido ko wer yomo wer ge jokon kucha ng'ani okuo gi Yesu kumba bi wara ane tembe ok Yesu in kumba bi wara ere maduoga yudo ni onge luoro ma nyalo maki ma onge yani onge gima ng'ato sitimoni isebedo ni iluoro ng'ato but onge gima osetimoni obera kaka pile lese ni chieng' moro iwuok inyiso jaber ni idwa dhi Nairobi idwa dhi a meeting to kara meeting no kidhi ni dhi a meeting koro nini ka enda be unfortunately jaber text gokinyi kichiewo gokinyi ni allo ine lodging goji ni lodging kanyo ni allo Nairobi tie ni ka enda mambo leo ka yeni mano already usemi picture ni in onge kuma inti kuri daduogo baba okadhi kotedo to ower koko wer kata duok oham to dio tede jikon to duogo to tedo kani wuok kapok idhi Nairobi odni nu chama lot pok no wilo dayat chieng' no tedo gweno to gweno otedo no gemo sana achiel wuon cham kod sana achiel to tedo ni gweno mit ndike nene sana tipenje ni jaberere sandi to wachono yie maja berbonge kuminjie over to dayat koko loko ni mara gweno to ni oyieng bana jachamre baba kata in gweno no mit mana de chieng'no kati be winjo ka gima ko chal limna mto gweno keche maja ber kachal ka gima yieng to afadhali donji to chak kodi gi koko bana iking'e kuma pache ni kuking'e bwana bana ngene nyabaro gweno be ng'e en kose onya jawi koso keto gimoro ei gweno ne kati ni chwanyri gi dhako to nindo chwanyri gi dhako to nindo dak e self contain moro to wacho ni udwa dhi e choo to wuok e kitando dhi e choo to kichiko iti maber tiwinjo komulo sende kata in nindo diteri ting'e gik jikoni ng'e gima tiere
sende momulo gi kangen gin but pala but pala makoduogo boninde bathi bani nyanyo do kiwuok e kitanda mos bipo kilowe jo kon kuno ai dhi tuomo pi kata pi sini bedwa dimo very koro rio day mande gini toti mango koro gani chon ne ber chon ne kisiranda ilago ne onge ka kido ka kok nyalre ingiso watne ingisa watni moro ni bwana jaberni chon ng'en be ni gamon ge jimon nitie osiepna moro ni wasomo go ne dhoge pek dhoge nonang'o super glue ko se jopo butu nyako to wacho kuok gik modwa wacho ka teo dhi koro okelne nyako ogamne kane dhogi pek ti gemoni tingen koro okiyier gamoni mara chala ng'ama wadgi okowo ne wuoche ko Nairobi wuoche maber ne mokeloni koro kochopo to okelne nyako tieno mokwongo otobe singuru osiepani ne ogolo lewni e sanduk te bolo piny bochako panga lewni botengot bo make sure ni piny oru kowuok kom gaja obiro ne wiye kuot koro dhako ovumilia otieno mokwongo mar ariyo ochako kawo muma bwana ng'acha nosomo muma kochakre buk mokwongo Exodus ochakre gi Exodus nyaka Genesis ochake Genesis nyaka mogik tung bwana kinyne to dhako dhi ng'ise sa min gin omto no ama lakini kocha ok nyale nyocha no ban na lewni kawuono somna muma koro kawuono ka dok gotiena kage medhi timna dhako tingera ting'o bowe mani ng'en koro ne onge bakoro dine ben bakon che kata jok korgi nyako dong ng'en bana ng'ami omonu nyako no ng'ano se omne nyiri adek ok gine ne Kenya Power ok supply ng'en gombo to gombo lakini koro Kenya Power no ong'ado ne mita lakini piny masani tingeni wang nyiwgi wang gitek bwana kikele to osemna ndiko genena onde katika message ni bwana mimi nakuja niko njiani kuwe ready nikido message no kuwe ready nango ikri ne koko gine benyiri masani kose wacho ni nakuja gini yako okodhi biro to bete kom obira to bete kitanda onge gimokele lakini koro en gima rach ka yudo message from the wrong person ngene nitie ng'at mana se yudo message ni ogochne gi strange number no rito nyako moro to nyako ng'ato gochne to mako ne hello to nyako to nguo nakuja kuwinjo kamano we loso ot golo lewni dong sereth du anki godwongo dhot ni ongen nyako sejopo ko yawo ne kara mama fuwa emogo ne simu yiri baluok ne en odhi ogolo lewni oikore ogolo lewni sulu sema nitoe nguo mimi sema utoe nguo odo kotek lakini beri nyiwa machon go be ne gin jilas ngin chon ne nyakendo mon adek to iyudo ka giwinjire dala an baba onen gi mon abich to ngi ching ma iyudo ka gigore giwinjire dala ma ng'ato ng'ane ne nitie ga duol ngeni jadoho ne gero nitie ute mon ot migai od nyachira od rero asto diere kan nitie duol nen ga od wuon dala ing'ego miyo ne gero ga duol duol yo yien dichwo ninde koro kinindo ka to in miyo decide kuma od dhako midhi ninde kang ji osesimo tayo guti to nyadhi nindo kacha tidwa koro kiny mon gi kya nindo ka mondo kik kel wach mang'eny ingech ko nene kone meninde ga mano to ginegi mano gitieki gire koro in ming'eyo imigo pap inyakta nuori kamoro didek to joge kya ingech kochopo gokinyi tidwoge duondi ka jikia kama gine kore ini mipango ka Monday Tuesday Wednesday kai tingini tede garech mamit ka tadde wanu waederio Wednesday Thursday ikidhi gine to un matinde ne ka nyako winja ni do kelne nyik
Kutu bi sete mo bet gi nyiri ariyo girlfriend sadi adi. Litho osiepna moro noseteme. Ang'e wachne. Iyala pile to status bidwa negi. Because status bonegi. Communication, iwuoyo kodi status, ing'eni sani wuoyo masani okikingi mabor. Manya status, kiyudo ka quotes ng'eny moingo gimoro amora. Bed king'eno okidhi maber kanyo. Kanyo walo sichako wang'i. Kasto nyako be yudo ni nyiri be masani. Kibet gi nyako mokiwinj kowacho ni babe nyeuna law, babe timna gini. Neno ling'a no ber, obiro gabira. Tisomo katiba toa. Obiro gabira tisomo. Koro bet king'eni ng'antie ng'a somo katiba to golo pesa. Koro ng'eny. Kiki chieng' moro ipenje niya, in kanye. Mano mistake bitim, mano weyi. In ka gige monige no. Ibe gaga gi dhok achiel tiling. Som katiba timidhogi. Bana wan magwane agweng' ne tije yot bwana. Mokwongo biro limi saa 8. Lunch onge. Obiro goze chiemo. Ose chiemo mase moko ka ndiere mimuodo oduma to nyaka oduma magi bulo dala okelo ni. En mo ko rege okuoth nono. Fire be onge. En tek no ose rwako pat maro moja. Be neno pat maro moja die. Aneno. Bana kirwake mang'eny to ntie kaka bada ywa olokre long sleeve. Bo rudo bathe maber. Okokuoi fire. En gima odwani timne ni itiek kode piyo kama in gi poko e nyoluoro. Ngejo dano kwongo ne min gi nyolo. Lakini be no rach seche moko chieng' mechike no to kore ka watne moro biro. Aingi sen bana in mater dongi wendo dong ka kende. Koro simo be kaka dongi sin bana. Ogore no mao. Onge. Kuri ni siku ka bana ngene se yiwe ot be ngene bawe ginene. Timo mapambo maina no gazeti kumo obichiwa riska. Bawe korot gi kalenda meno ginga dinga campaign go 1992. Mondikini foda sili. Lakini negin cheap en kendo kose ya fea boko kwa. Gina fwenyo ni keto budget ng'era gweng' ng'eni thin nikech en tip top. Titieko mane mowichre onge makeup en ana papa. In fact on onge tip top tong ne tie moron 444. Onde 444. Oh. Oduma ka madamo do jotka. Osaso ten gi perfume ne chuth. Koka madam to luokre od distance moa go bor. Koro biro kogwe buru. Kochopo to. Long bok girwak koro ngeni opato go buru nyaka tiende ka. Obodo nyunigo. Koro kamise mne girwako. Koro sa mogolo kamis chato kamis ywe buru moko. Modong to ywere kitanda. Mane menyako maonge drama kata kaponi ne otimre by mistake to obedo mapek. Yes. Nyako mok dondi nyaka kata luonge dalano iwuoyo kodi. Koti wuoyo kodi tikowi gi bando. Bando gora dek. Idhi chiem. Masani. Inena ni poko no konena ni baby sijaona ni welo kodonjo. Osechak gochni budget osechak mi. Ibro ga oro na 1000 bito kara odeka. Koro 1000 di en mar rito nyathi gozema ichamia chama. Odwaro ni team ne maintenance ne mar ting'o nyathi. Kod maintenance mar nathi. Machacha onja tingeni jokor gi nyako ema wuoyo kodi ma inyamigi moro gidwa ni kaw ni gi nyathi gino bed gi nyathi da. To jougi oluoro duoho an ang'eyo ng'at moro ma generation no seru nyiri adek. Odhi okendo dhako mar adek koro ng'eni doho iwacho ni kintie to konego beni mon ng'i ahinya. Fact seche mage gin rebels ta kin maber. Seche ma to kineno ka gichako unite. Mano ng'eni koro kendo kuber kodi ng'eni gipango. Ng'ani monde ne odhi winjre ba giloso WhatsApp group ne ba moko lokre jogine ne ka. Jo sisi kwa sisi. Koro mon gi serre kendgi. Koro mon gi orengo we. Ndako matin gi maduong'. Orengo we gidhi gipango ot koro gidak. Koro moro jowacho ni bas koro ka dichuo dwa lokre dichuo bedi dichuo dwa tikende. Koro dongo we gine nyako mikelo ne ni gine ne. Ni nyieke ja. Magere yorego. Osero nyieke. Gerego gi nyieke. To lo seko wala dede ya. Lakini nyiwa masani to dwaro gin akenbe kichopo ne ni dwaro ginene ne idwa in fact no okingise ni chon ngene ngise sadha ko ni antana no ka dala na ka dwan mondo bed maduong adwa medo ni da adwa kelo ngamodak
bongisi ni anto maybe watimna ikele watim introduction matinde gitingene magugi lela bwana ikete kitadako kamoro irito mna chiemoro irito mna chiemoro ka girede ka wach moro wuoki anasana no ngamoda gi family ma en gi familia achiel Migori, to en gi familia achiel Alego, to en otiyo Nairobi. Dhako moro dak Migori, dhako moro dak Alego. Koni nitie nyithindo adek, kocha nitie nyithindo ariyo. Gin nyithindo madongo dongo gite. Gite gin e university. To onge ng'ama ong'eyo ne en ka gidhako ma. Koro chieng' motho. Ma Nyasaye okawe. Nyasaye okawe koro idwa dhi ike. Koro jo Migori fwenyo ni dhi ike Alego. To Alego, jo Migori kata ing'e nowuondo njo Alego jojuogi en jogo nohero baba wa gin kono kadhiye. Mondo joka gik penje dakiterwa gadala. Dakiterwa gadala. Ngiso ni bwana an kuno kadhiye ga ba. An ku joka jojuogi ma jogo bro hero na nyithindo. Jo Migori ka biro konto yiro kaka rokoni nitie familia nyithindo gi chalre ma kaka dikwedonge. Ng'ama du penji ni bwana nutimira do setho. Do setho obe onge. Koro itikare ndakri ndakano bwana chuo manade ya mangeno lenga kumoro kamo linge moninde mose no ngiche mose obonjo mose adwa neno ni angase kagiyo no gigor yangi team nade onge gima ditime momiyo ber ngeni kithokin gi pesa seno ni jomoko ma nyiri biro ga liend gi ko tingo nyithindo tingango gino kide timre liend jadhier ba liend jadhier ni nyuol gi ngat ma jadhier rotho okidwa kata nyathi ungen motho cha wuongi idwa ni mana me yudo manyien ma nigi lwete ne mikase de mai babau kata wach madie no kwinje dhogre ok di kale dhoge lakini ka japesa bana japesa donjo gigine bwana ma daka matini to ngatu chungi nyathi matini bana huyu mimi nilikuwa sekretari wake lakini sasa mimi upya ni mtoto wake msiache damu yenyu iwacho ni jwago japesa mimi jwago japesa mimi DNA tingene wan chono kana watim ga DNA sota DNA ne yot timo gimo jaduong ne bet ga dier dala to nyithindo tugo kanyo ong'eyo gi ng'e jaduong ong'e kaka notimre ga kotino ng'e kaka nochando ga yo koneno moro ma gitugo mpira to usiku gwejo wadgi gojo wadgi sigongo ogon macha to remba die mane ngeno setimo diene osenge kote mano setimo diene ni koneno moro ma ento mato mulo pinye ento kana koro koseneno ma kutimre ka ento koro odhi dipa diene koro odhi dipa koro chako ng'iyo ite nyathi chiemo to neno kaka nyathi njako chiemo chen yo kanya thi ngwenyo kuon yo manya thi yo tonje kuon wangwenyo kadala wakato kama ma to kumarwa makodhi makano mane kaka ni test koro kasefwenyo kamano to be koro okgide ne okoriemb nyathino nemna kase mipogolo to nitie kaka ni poge mathin kaka mano tika opudho moro ma tuo ma chiega ge miketo dhi go e dala mano DNA sefwenyo ni moko makae maru matinde nyathi pok onyuol to seng'e ni wuon gen nga itieli go adongi seng'e macha gima timre kawuono kata ibisomo kawuono kao kata 2 days to seng'e sini siski vizuri kiko ukawinjo kichefu mathin mane yeni kata ili kumintie sicha kopare sicha komiri budget tunathipo ko game sicha komiri mi budget tunathipo ko game chakra nyathino bora poko nenu kata poko losre kata to man koro ko sicha koro pesa ko chopo dwa chiel dongi kurin matekndi don ko donji dwe ni to koro sicha koro pesa yore nyaka pesa photoshoot Ini gonya thi picha. Sani nyala igo ich picha mondi kapoko go nyathi. Sani koyot. Ko chopo dweche adek to goro nyathi. Dweche adek osekete kama. With my baby. Pesa no ine mioro. Usiku mnasa uchelu denon baby je nyathi dwaro KFC. Nyathi dwaro KFC. Aso ukasi nyathi dwaro ringo asto kidhe nyuol nyathi to nyuolo nyathi mok cham ringo. Nyathi bende kameni jotingo to kaza baby mtoto anataka nyama. Nyathi dwaro nyama manade en gi leke ne yie. Koro ngima machon na mit. Lakini masani be mit. Masani be mit. En mana ni ngima machani gi machon pogruok be thin en mana ni ujite joira.
Koro wadwa jienge gi kanyo. Eh. Wadwa jienge gi kanyo kwa duogo jo kanyo magenga ka. Wago mna mbakni ai lago mbakni mag tijo wa moko tiyo jende wa moko masani makia kaka ne wa ngima machon mit. Wabro mna ng'e ka. Nitie gik jo luo wa moko timbe wa moko bende malal mbakni go wabro mna go ka. To momiyo wakel wan ka gi jenzi wan ka gi millennial mondo wakel both sides. Nyaka chenro ma next wa romuru. Ero kamano.